Bwana kududu demo ne. Okromo ga, to man bona ngi dok bana bodi chamo saka. Sapa mane. Ini ni sechamo ga sapa nyaka ne nyuoli. Koko kuon go mena gi kuon gi tong magite dodi gi pile pile guti. What sapa no li? Bwana diri ngani yonga ngama saka samo sapa. Yusi ko mane ni am. Kare sapa to mane tu dina to mane. Dina. Do dina tangeyo. Dina to kata tangeyo. Kata dina ngeyo. To sapa ya. Ana nyalo pimo nu kind dina gi sapa. Dina mane duong. Adier. Dina wach ne rach, wacho gima nade ya. Dina na dina momiyo dina no pokane no kwa chamo. But dina na ngeyo niye. Ineno Facebook kai. Nge wendi weka. Dong ni dina. Wendi woka koso weka. Johnny Walker, Johnny Walker. Macha wendi weka. Weka machie, yani mnyako mavyuchie. Inko ni kiasi. Ilunge ni dina. Ange. Ilunge ni dina. Kuli ni sijamo dina. Baka jemera podi, mana ko podi. Mana gurutu ito. Bana mose chamo din. Ana se chamo kadina che mano kinya komoro. Nenching Valentines. 14th February. Ikia. Emene chame dina kinya komoro. Adie. Nero mana ka se chamo dengai madi. Nero nyakon. Dong nyakon ne mapa dong dem dong wife na. Kadir gurutu penje kimoro. Timoreka. Lakini no wagole uwe. Mano to wache ka gimara to wakwero ngisa. Timoro ni kai ni dwa tam timoro dwa tam godo edok. Tiang. Ni tiang ita mesapa. Tiang. Di ngadio. Gwani impo keneno go. Onyulo ni. Apenji kurutu. Nyeni apenji. Tiang chima the whole day. Titu gitu hello. Eno kwa chama sapa. Tuguo. Nego. Guok bwa. Ni guok yudo ko chamo sapa samuru chamo ringo chamo. To biang to gilum mayo ni ndoko ni. Wach mar Nyaka kin. To kami ni bomo didi. To pare ni guok nyalo dhi nyaka dalam. To daktari mar diang wach mar daktari guok yang no dotwe. Waya ngisu. Guok no te manyalo chamo sapa no matek marach. Guok ni kapaka gimoro manyadundo ni bwana chemo dikada di beach. Kendo kapaka no bembo. To mar paka to koro iso baba. Paka to mas special. Mar gi apara. Paka to no be treatment be. Ni udoka nyiri mabe bwana nindo kipaka bwana ni. Yani no nindo go eduve. Iluongo ni. Onino gi paka. Nindo iminyo ni I have a car. A pet. A pet. Paka te I have a Yang pussycat. Pussycat. Dong paka. In pet mingeo koko pet. In pet mana pet mana mangi adir. Do ange pet do. Inge pet doje. Au do mungkin pet doje. Nena aja dari Nigeria moro. Lakini kurutu. Ayo mana sana tu Christmas ni. Uzi video mayori mera bisa no kaka gugito. Iboda gugito bwana. Gi accident kuso. Gugito bwana mmoja yule ndio kutoka moro. Maana kidua ni dano queen. Itu ka gugu to leo to. Pakai itu kan ngato nongko mtu. Mano kana mara luang ni seno luang nya kan ojak bet ka. Yani wachin. Ada penyerah. To luang ni bo mu kiong. Luang ni canumu kutindo. Ini Chamanet kanye. Ufafa. Ufafa idi chame rechi ya wakati ape. Eno fafo. Kata gine, kata tidunga, dunga eti epika acho lebi. Uzie na. Gimangeyo ange lepa le manya chame rechi mabe. Ili ambo. Bwana huyu ni nyiri mogo tindona, lepal ganyo. Sana nyinge mago pal. Lepal dogo. Nyiri mogo ni kanyo bwana nini bwana nikinya rechi bwana tugimuzi ni hai. Ai ne wachi rechi. Kugimata ngegi kanye. Aya jobla ko Aduh, pa. pernah tu kimosa. Aduh kalu. Kalau mosa. Bwana kino sa ingene mana ayudi ngane ka sound visi. Aduh kedalu. Sitori sound visi ni kati epitamo rechi kanyo. Nyonyola. Tuimbe in visi. Ngato ka dodonjo to kuongo timango. Aya kurutu hai. Mani ngino donjo. Aya we nyibla we nyile le palo noko machamo rechi go. Cho. Black pal. Bwana nyako yudo kora korema ba. Tadieri king yetu yudo kaya nyako mara manyasaye no chwe kanya sayo ko kata nyasaye gine ni holiday. Yudo kage mabaka mana soda waje. Ako moneno nyako mara majabe. Ado chwe tano mara majabe. Tokanyo benye. Bwana umenyiri no chwe kama bayo kama chwe mingi To kune mabayo go. Bwana dier gine to. Kwana ngoth biro.
Kwani Dang timo. kwani wasebudho Apo di kwa boda. Makoth chweno. Bwana napidho ka kamoro matama. Ingini yani nasingiso uga gino. Bara chieng' ma jogo budho gi dhiang' kama. No budho kamoro gi dhiang' na dhiang' ne wawueja. Makoro ok dhiang', ma to dhiang' manyalo chamo nyaka sapa nyaka lunch. Mamadho Nyaka breakfast, ni madho nyaka kong'o. Dhiang' mako nyaka show. Dong ing'e rada. En nyaka misani. Dhiang' adit. Adwa simuna dwa wuode. En adwa chieng' madhi nyombo. En mo maketo wakike gi dhok moko wadhi nyombo. Dhoge go. Baro to Te ok ne tiang' moro. mane kone yudo kiting'o dhiang' madhi chiemo ka ok ema joka dhi cheche go. Ir dhiang' ja to koro jonyuol ne notero sikulu ouso dhiang' mondo odhi opuonj go dhiang'. Ni kata koro dhiang' lungre ni FM. Ni dhi FM. To ma dhiang' gocho nano. Dhiang' gocho ni. Mano. Mana an ting'e an ma osuri moka. Mana en? Bana, dhiang' Bwana an mago an onge gima wacho.